To bende jokanyono mago ma siro duond bura mar UDA mawuok e kaunti mano ma Migori kocha wuok oko gi duol achiel kendo gikwedo paro mano mar zoning moloyo to e kinde ni mano ma bende itimo ikruok ne yiero mago madundo ka achiel kod yiero maduong' ma higa mano manyien. Kane otelnegi kod migosi Fares Oguda mano ma bende en jakom mar duond bura mar UDA kaunti mano ma Migori ne owacho ni paro mano mar zoning ok en mano manitiere kare kendo ne ojiwo jogo ma olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mondo giti matek mar yudo kombe maket koda mago. Bende ne okwayo jotelo ma otelo ne duond bura mar UDA kaachiel kod mano mar ODM mondo kik gichun jogo ombulu kod wechego mag zoning. Montisani na adwana wach kama jolalawa Ruto anabiro wuoyo e national government adwana kwan gik ma president osetimonwa uneno kama wabedo piny iga mane pod odwaro loch. Mimi si support mambo ya zoning. Tunataka wananchi waachwe free, kila mtu ajipigania apate nafasi yake vile ameweza, lakini mambo ya zoning hatutaki. Saa hizi tunataka maendeleo na tunataka development ambayo inaendezwa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna kitu kingine bali na hiyo. Kwa hivyo hatutakubali. Tuna support William Ruto. Totam lazima malize kwa sababu ametusaidia na maendeleo kokote tu Kenya. We as UDA, we are of opposite side of that narrative because during that time Mheshimiwa Raila was on race, the 2022 general election, we saw voter apathy that was resulted by this thing called zoning. Zoning brought a lot of apathy. In fact, Raila could have been the president because Mheshimiwa Ruto only won with a margin of 200,000 votes. But as a result of voting, this thing now came the reverse. So as a party, UDA in Nyanza, UDA in Migori, we are of opposite side of that narrative.